ng'iyo godo. Seche moko yando ng'iyo ni kochiewe ode to nyalo yude kata chai more wang' sa to madho. Seche moko en gi nyithindo mamoko nyalo tedo negi mapiyo piyo. To sani koro otek kata yudo magi nyalo chamo pile pile onge. Abro mana wacho gima ne Michael Ligo wacho. Wacho ni sani women are very vulnerable. Koro sani kata kaka giyud chiemo ingeni tek. Gidhi depend kwanza kaka sani gidhi depend msaada marji. Koro sani ngeni kata kaka ngato gima dang' otim mondo oyud chiemo no tek zaidi. Koro an kora anyalo mana wacho ni migao mantiere Kenya sani gi NGOs, government mondo kaponi ginyalo konyo, ginyalo ng'iyo gik ma mon kale nyithindo mondo gimanyne kata lewni kaka sani ntiere organizations moko ma choko lewni e Kibira kucho ka jok ma nyocha pio yuero ma gitero ne gi mondo gidhi gi nyithindo mondo tigo. Koro sani en mana onge gima nyalo wacho matek, but en mana ni piny tek kamora mora otek ne ngata ngata. Koro en mana it's up to you. Iji believe in yourself, ingeni ma en gima ntie and itapita na tuweke Mungu mbele, hakuna kitu tunaweza fanya, ni Mungu tu sasa. Korka Gaudence joma mine gi okonyre nade? Ngeni Joyce ngato ka ni piny to tek sana mondo inyise ni cham balanced diet mi nyathi chak. Koro wacho ni gik ma wanya nyiso gi kaka wanya jiwo gi riwre